Security kanyo nikech wadong' gi dakika 5 kapok wadhi e yueyo mokwongo. Dakika 5 nadwa napoge ariyo gi nus, ariyo gi nus ne Mark kaachiel kod Marceline. Achak kodi Mark, in korka kor higni 62 nyaka gi sani. Bende wasechopo e okang' minyalo wacho ni adiera adiera oserit ratiro mar jopiny e yo makare? Nitie weche ariyo ma adwa ni mondo awachi ka waloso e wachni. Ba, kapok awacho weche ariyogo, adwa wacho ni loso mar wach rito ratiro japinyni biro e lwasi makare nikech sani ma machiegni waneno ka jotend fwambo mag ng'anyogi notero walo matin, Martha Karua gi Boniface ma notero walo ni dhi ging'anyo kare giyudo ni kocha giyudo ni gin jowalo. To awacho mae nikech an aseyudo ni mathoth Boniface Mwangi ni gi Martha Karua ok ane ka chunygi nitie ahinya e weche mag ng'iyo ratiro japiny, but aneno ka ma yo ma giyudo goro loso pesa to an gi anyayo loso ahinya e wachni, lakini nikech adwaro ng'uono mathuolo mar loso e weche gagi wawegi kanyo. Mokwongo adwa wacho niya, thuolo mar japiny yalo e weche mag ratiro osebedo ka medore higni ka medore nikech ing'iyo thuolo mane japiny ne nigodo e fwambo weche kata mana e loso e paro. King'iyo kinde mane Moi ne en president to ing'iyo kinde ma kawuono ma Ruto en president, en ratiro ma osebedo kirito ahinya to kendo thuolo ni osebedo ka medore ahinya ahinya kendo osebedo aming'a. Nikech ing'iyo kawuono japiny nya yudo chir mar keto nyaka president e sanduku. Ma chir ma ok inya yudo kata mana pinje machiegni kodwa gi yawa. E kinde ma mokadho mana ka kata mana Kibaki ne en president, japiny nok nya yudo nikech nikech ni en gi ng'ungruok gi serikal. Nok onya yudo chir ni nikech iye owang' gi serikal mokaw nyaka president mobedo gi e kom gi siandane moket e sanduku. Mano chir mamalo ahinya. To mar ariyo anya wacho niya, kite ma wamiyo mondo ogeng'nwa katiba kata mano otelnwa e weche mag geng'o weche mag katiba iluongo ni strengthening of institutions kaka Kenya Human Rights gi IPOA. Wasemiyo kitegi telo mang'eny kendo gisebedo ka waneno ka teko gi osebedo ka ing'awo mamalo. Koro anya wacho ni higni 62 mosebedo gi e rito wach ratiro japiny aneno ka teko ni osebedo king'awo ahinya ahinya. To mogik adwa wacho niya, ker ma William Samoei Ruto gi PS mong'ongruok e weche mag arit bonde, PS Raymond Omolo, osechung' ahinya e weche mag ratiro japiny to onego ni wamigi onego ni omigi thuolo kendo mar tiyo e tich ma gitimo maber ni. Aneno ka Lois ng'iyi, nyalo bedo ni en